Wono. Dibed ni devolution ni oko sekelo konyruok ne piny luo. Kawang'ie kidinje mopogore opogore senior. Aparo ni ber ma devolution osekelo nitie VJ. To ber no ng'enyne olure gi jotelo moyier. Nikech nyaka sani adiera makende ni jopiny mang'eny pod kia pogo gino ma serikal mag loch gwenge kata counties onego timnegi to gi serikal maduong'. Nikech nitiere gik mane wacho ni devolved functions mane serikal mamalo okaw to miyo serikal mag counties. To nitiere moko ma bende ne gidongo. Adiera makende mar ariyo en ni nitiere moko manotere counties. To serikal mamalo pod omingi pesa ni ok dwa golo ne counties mondo tim ang'owa mondo tim godo tijegi. So loch gwenge an kipenja nitiere ber to gi rachne. Ta hinya kwa doke gwenge makaluo VJ. Okaparie ni ber ne osenenore ahinya. Nikech achiel en kit jotelo mwayiero. Mar ariyo en ni japiny osebedo ka ng'iyo ahinya to weche mag county kakiriembo gi county gin gi kao gi loko kaka weche mag party mar ng'ano moyier mani office. Koro pogo weche party gi weche county tamogi. Ineno. Emomiyo gipod gimedo yiero jogo mok nyal konyogi. Abro mi chenro ariyo. Mokwongo en weche mag thieth. Counties kanomi weche mag thieth to ne owach ni mondo nikech gine ma ging'eyo dwach jopiny machiegni gikaw weche mag thieth mondo gitim. Adiera makende bende en ni serikal mamalo pod nitie kaka nochunje e functions moko. To matin manonego gitim VJ. Counties pokotimo maber. Emomiyo iyudo ka weche mag thieth pod rach e counties wa. Kidhi osiptal tibro yudo ka nitiere yedhe ma very critical to siptende mang'eny ongego. To jo county bro koni ni yedhe go gikaw kuom KEMSA. To kidhi ir KEMSA to KEMSA bro koni ni wan bende wan e ohala. Kwa miyo ng'ato yath to wan gi geno no bro chulo. To koko chulowa to onge kaka wabro mede yath nikech pokotimo ang'owa poko chopo singo mare. To ma bende tenore machiegni gi pesa ma serikal mamalo pod dong' godo mok mi counties e yore maber. Chenro mar ariyo VJ en pur. Okaparie ni nitiere county moseketo lai maler mar support jopur. Nyocha gotieno chieng' ngeso ne nitie sigana manotim TV ne. Mar japur moro ma sunflower mabom iluongo ni Tom Arodi. Tarodi no wacho ni challenge achiel ma en godo e pur ne mar sunflower en ni kano chako ne onge processing plant. Kuma no nyadhi thinye sunflower ni mondo gol mo. Koro no chune ni mondo donje ofuke mondo komanye moro matin mondo tim ang'o ochakgo. Tiyudo ka county apart from Masia, counties mang'eny sani wacho ni ji mondo donje pur sunflower. To wacho ni ji no donje pur sunflower to pok iketo chenro maler. Mabro neno ni kase puro sunflower nani tatere kanye adhi kode kanye. Koro iyudo ka jopur mang'eny otimo ang'owa odiwo. Mar ariyo king'iyo county kaka Homa Bay nochako factory mar rego mogo biluongo ni Mokwa ma Kigoto. Okaparie ni Homa Bay to kata ka nitie to parna muma bende wacho ni parne gi kata ging'eyo. Ka osekete chenro mar neno ni wuodo engwe ni kopuro dumbe to dumbe ni yudo kaka chopo Kigoto timiye mare to mogo bende irego tiuso ne jopiny ma japiny ma Homa Bay yude mogo ni gi bei matimo ang'o mani piny. Okapar ka nitie. Mokwano be nitiere adiere duke? Wuora anting'e na jasiaya. One roundabout kende ma wan go. Modong mar mogo tang' nuwache na kama okuno nitie. Anakia. So counties
ne nigi nafas mar loko ngima japiny. To nikech ng'enyne nwayiero josiasa, to kok nwayiero josiasa, to nwayiero jok mane waweni ber mane nyalo tiyo, to kane odonjo ofis to donjo ang'o e siasa. Mar ariyo gimago counties wa piny, ma to wawache ler. Gin county assembly. Oversight institution. Nikech king'iyo Kaluo, county assemblies mang'eny en ODM. Governors mang'eny jo ODM. Koro yudo katimo oversight ne ja ODM wadu bedo matek. Nikech samoro governor no e chairman mar county ODM branch, to in MCA kata in speaker, in secretary. Koro oversight bedo matek. Mar ariyo, ng'eny county assemblies bende yande tiyo gi governors kaka ofereji moro margi. Masama gidwa duono matin, to ni obro thich. To governor bende nikech office berne, gik ma yude office ni nitiere, otima ng'owa, olungogi, to konegi ni ojoete. Kik wakethre. Weche gi nyalo losi. Nikech Simon MCA bende ng'iyo 2027 ni to odhi survive politically nade nyaka odmany resources. Exactly. So magi miyo counties ok nyal tiyo tich maber, nikech sama governor otimo makosa monego siem wang'i mondo tine jopiny, tikelo na impeachment. To impeachment mang'eny gi en ohala. Nikech sami dwa bedo impeach ting'iyo ni adwa nyamo tam ariyo, to ane higa mar 3 e tam mokwongo, to jogi dwa nogola, oyo ok timre, we waluong gi wawinjre, wago bei. To koso go bei to weche gi bende timo ang'o? Timo lal. So an kipenja mondo awene wuodo e ng'weni en ni devolution ne en paro maber. To gik mosego devolution piny, achiel en sirikal mamalo mok ter pesa maber ne counties. Mar ariyo en county assembly mok tim oversight maber ne ang'owa ne governors, ne executive margi. To mar adek bende en japiny mokawo ni county kata sirikal mar county en achiel gi party mane gi yiero godo ng'at matimo ang'owa, ma kiwuok ni kwero tindo kin kodwa. In waneni. Kata kipenjo sani, kidonje county to ipenjo ni to governor to timo ang'o madwa wache. Tikone ngene bwana governor tukone wapimi in joka wapimi waseneni. Osenyiewi. Nikech gin gi ng'e ni mano ng'at gi mano japati. Jopati ng'e ni idesa. Jopati okikolo wang'e. So mago gik moko 3 ta 4 go ema miyo devolution ok tim maber. Erokamano. Kapok amiyo wuodo